Piny owacho jiwo chenro mag kuoyo pi e puothe kaka yor bero nyak mar chiemo e alwora ma Lower Nzoia moriwo puothe counties ma Busia kod Siaya. Chenro no mabende dhi muonyo omenda maromo bilion 3.8 kuom sir mochiw kod bengi mar piny mangima mano World Bank. Chenro mar kuoyo pi nochaki higa 2017 kendo en achiel kuom chenro michwalo mondo mi piny Kenya nyag chiemo moromo. Jopur e counties ma Siaya kod Busia gino buonjo machiegni ka chenro mar kuoyo pi e puothe ma Lower Nzoia ochakore ayanga dwe mar 9 higani. Chenro no mageto geng'o ula ma osebedo ka chando jodak kendo ketho puothegi dhi nyime e kaunti ma Busia kendo sechopo 90%. Kambi mar Sino Hydro mane omiyo rak mar gero kar kuoyo pino olero ni tijgi oseyware kaluwore ni jodak moko mane odar to pok ochul osebedo kadino negi yore. Jakom duol mar keyo pi pachoka Joshua Toro ne olimo kar kuoyo pino kendo singo kaso chenro no mondo rume thuolo mar dweche 6. There has been slowness initially because of the issue of RAD compensation. RAD compensation has become a very big issue even where we have done other projects in NIA. Those areas where some people have not been compensated and they are waiting for compensation, the county commissioner has been able to help us to persuade and assure them on behalf of the government that compensation will come and their money is going to be saved. The employer, who is the Ministry of Water, to issue a notice to the father because they have already received the money to remove their structures within 7 days, and the countdown for the 7 days will start on Monday. So that if they don't remove their structures, then of course we'll have been left with no alternative than to request that the employer removes the structures along the way. Chenro no geto konyo jopur maromo 12,600 e kaunti ariyogo. We intend to have maybe up to even 10,000 farmers in the Bunyara side. Siaya side you have 5,600 farmers who are also benefiting, who are going to benefit, who are targeted to benefit. They are not benefiting at the moment like Bunyara, but we want to bring them on board. Kaponi bedni pigno okele koro sechete entie koringo. Wabro bet gi pi to wabro bet ni wa puro machambro bet ma bro konyowa. Jamni tho nwach chieng' marieny ni kendo kech ng'eny. Koro wan wachal joma wan ga hawu maduong' no pi dwa biro chieng' orieny okorieny wan wapuro. Ka wasepuro wayudo cham mwatiyogo ntie ma ouso ntie. Koro matiende niya kilimo bora mwadwa timoni ofuko in gi gimoro to ot bende ntie chiemo. E kinde no ejiwo jopur mondo rwak puonj kaka yor ikruok ne bero pur mar kuoyo pi e puothegi. Some farmers and officials will be taken for benchmarking in a Ahero irrigation scheme. There is a group that was taken to Moya so that they can be able to appreciate what Ahero farmers are doing. This one being a new scheme in Siaya, they need also to run from Ahero where we are opening up. The youth, they should not expect white-collar jobs. They should go into farming so that they can put money in their pockets and also feed their families. Toro omedo ni pi biro chako mole gwenge mag Uranga, Umeru kod gwenge mamoko chakre juma mabiro. Diana Ulunde, Ramogi TV. Erokamano ahinya.